ayudo thuolo mar bilo wach kod jata tije riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Waziri Rafael Tuju machiegni Ramogi ma bende nyaka chop sechegi en yiero 2022. Erokamano. Wach moro nyaka koro iketi ler ka nikech chal ka gima oganda ni kod ich lodruok mokalo korka in owuon ere wach ma intiere godo chal ka gima jogi wito geno. Kigiwit geno aparo ni wadhi maber. Wan Bomas of Kenya sani warito form 34A. Wan gi ji karibu 25 ma waketo ni nyaka ng'i forms ga kobiro watimo gimiluongo ni validation waneno gima nitiere electronic mancho or to gima physical mobiro go chalo nade kan nitiere pogruok moko wan gi yo mabiro dilo gi mago lakini nitie jo mosetiyo matek kuom ndalo mokadho go mokwongo go erokamano n'oganda kaka ne giwuok kendo kaka ne gigo kura ne jatendwa Raila Amolo Odinga kendo wan gi geno ni kang' wasetieko ma to en mibiro lande. Mheshimiwa, inyalo wacho gi chir ni yo ma IEBC tayo godo chenro ni endi king'iyo gi kako seta chenro duto 2017 in go gi geno ni gidhi maber koso nitiere ng'ikruok moko kuonde moko mowinjo be ni koro ginyalo choro mbele? IEBC en achiel kuom institutions man go Kenya ka gibende gin gi problems mana kaka wanyalo bedo gi problems institution moro amora mantie Kenya ka lakini wasebedo ka wang'iyo ok wanindi nitie moko mane gitemo nyoro jomoko notemo jo IEBC jomoko notemo mondo gine kaka ginyalo interfere gi system lakini nitie jomoko nindi mang'iyo ni mago oyuma ma ne gisetemo ndalo mokadho go ok nyal timre e higani. Waket lemb geno, waket e lwet Nyasaye, wabed gi kwe kwarito ni duoko biro chalo nade. Mheshimiwa, ng'eni chal ka gima thuolo mar chuok mokalo lakini nyaka koro nyiso oganda ni to ineno ka joneno miluongo ni observers wacho ni chal ka gima ute mag fwambo ok owinjore odhi nyime kod riwo ombulu kendo nyiso gi kachiel kachiel. Ma en okang' mogo e piny Kenya kaendi e tielo mokwongo kino wuon inyalo wache ang'o? Nitiere system itiyo godo e pinje mopogore opogore molo king'iyo ka Amerika to jo media ma bende wacho ga ni ng'ani moloyo kata ng'ani moloyo. Sometimes ginyalo wacho to we make a mistake. En normal ni jo media ka nigi tallying center margi nyalo bedo gi makosa matin lakini wan gi freedom of the press bende mane wagore ne wakete constitution marwa miyo nyaka wang'i kon gi kon. Freedom of the press nitiere lakini nitiere kamoro bende freedom nyalo kelo shida moloyo ka ji okete miriambo moloyo king'iyo kata e social media sani Twitter, Facebook, WhatsApp groups yani miriambo ng'eny maki kidwa ng'iyo miriambo manie social media to inere ni nyaka inyiew na tissue paper mang'eny ibiro dhi e choo dhi ng'eny ahinya. It yien chal ka gima rumo oko kaendi dhano ndonyo ng'wech podogi kikech ok ginyal kwe. IEBC nowacho ni jok mondikre ka jolut ombulu ne gin 22 wachore ni nyaka chop sechegi maromo 14 kende mowuok mondo lut ombulu. Ang'o ma iparo ni nokelo bedo ni oganda ok owuok oko kamiende jakawino mondo lut ombulu midhiro ne ni kuma nade? An ok ane kamano obwoga ahinya nikech pinje duto mantiere goyo ombulu lakini goyo ombulu en voluntary ok en compulsory. Figure mwayudo mar turn up no ok en gimoro ma inyalo wacho ni piny ahinya. It is okay. Mheshimiwa, kako rawei mondo mi in bende koro isode to kapok isodo to nitiere wach moro kama nyaka koro liek ne oganda. Dhano chal ka gima wito geno. Nitie jok mano yombi e kombe mopogore opogore moko nyalo ywak adhara ka piwange ndong mos moko manyo kuonde moko mopondo mondo gigutie. To koro ng'amo hinyore ahinya to en ng'at miluongo ni supporter manyo siro jachung'. Ento kendo koro chal ka gima ngima mare ok nyal dhi mbele kaka pile. Wach mane ote mane ma intiere godo? Gima nyalo wacho ni siasa en kamano. Sama idonje e piem mar siasa no ging'eni nitiere ng'at achiel mabiro loyo. Number 2 position ok matter ga. Mana ng'at achiel mawuok to joching' japar, jochung' jabor, jochung' jabich, jochung' jadek to ng'at achiel mabiro wuok. Omiyo samoro en ni ng'ato haperach
to konyiso ni chieng' moro ok onyal duogo. Migosi Raila osechung' ndalo mang'eny, koro mae koro chung' mar abich, to sani neno ni koro hape koro wuok sani. Warito mani ka Nyasaye oyie to wabiro chopo kama ilande ni en motelo. Omiyo gima dang' awach ni jogo molose, there's another day. It's not the end of the world. Piny ok orumo. Iwacho ni ndiko kochamo piny. Ndiko kochamo piny mheshimiwa, ting'eni alwora mar dho wadh nam Lolwe ka ahinya to kumidhiye aneno ka simbi ywak mojogi. Nitie jok mapenjo ni in ema intiere Bomas kanyo, ang'o matimore? Koro migene duoko kuom second moko 30 kama endi. Gima nyalo wacho ni jopiny osetimo margi, wan kaka chama wasetimo marwa, modong' koro en mar jo IEBC mondo tim tijgi, to kata gitimo tijgi wangoto wang'wa kanyo wang'iyo ni onge gima dhi marach. Wago mbaka kanyo kod jata tije ka riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Rafael Tuju mabende gi seche gendi kalore gi kit kaka chenro mare chale e Bomas kaendi, obro gonye mondo mi odhi mbele kod tije, kata kamano osesomo rieko kendo oluwo ni oganda mondo obed kod orruok, nikech orruok no endo nyalo konyo. Mheshimiwa, adwoko ni erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod nyikwa Ramogi. Koso nitie wach moro achiel mabet seche moko gido chunyi kanyo dong', inyalo lieko negi mapiyo piyo? Igana jalingo ka losa. Erokamano, owachoga ni pile ka pile olinga kopuk kodwoko wiye e pate to chal ka gima riekni moko wuok. Wadwoki studio mar Ramogi TV e log tich mar Royal Media Services mondo dhi nyime kod yudo weche ma osebedo ka opangi kendo losi maber. Ka bende pod wago mana touch kaendi, bed king'eyo ni pile ng'ama odolo tiende mago penalty madonjo. Jarie tiende bende ni kod weche mako ma bende seche moko nyalo miyo ibed kod ng'eyo, nikech wich otimo rieko kendo iluonge ni ojere pile ka pile. Nyaka studio.